Ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasachwa erokamano nyadi machielo kendo mondo wachak warad kodi eh, Lolwe TV ka gokinyi machalo kod ma. Iluonga Reverend Ayub Ouko, ajal mowar, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, Kibra. Okinyi kama Nyasaye ma jang'wono timo ng'wono mondo wawuo kodi janeno kuom wach mondiki. Ndo abiro somo wach ma Ruoth chuna mondo awuoye e kitabu mar Ruodhi mar ariyo. Som koda Ruodhi mar ariyo auchiel chakre abich nyaka abiriyo. Muma wacho niya, to nobedo ka ng'ato moro noyudo ng'olo yath, le nolwar e pi, kendo noywak mowacho, rach kuoma, ruodha, nikech obedo gimohol. Kendo ng'at Nyasaye nowacho, olwar gi kanye? Mi nonyise kanyono. Eka no ong'ado luth mobologo kanyo, kendo nyinyo no nyinyo nolewore. Nowachone, kwanye, mi norieyo lwete nokawogo. Walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano, Wuoro Maler, ija adiera ng'ama ler mar Israel kuom seko miyo waneno Nyasaye odiechieng' kawuononi. Amalo Nyasaye kuom wach mosewuok e lewa Nyasaye masomo. Yaw pach janeno gi jawinjo. Yaw chunye Nyasaye wach manade Nyasaye mawuok e lewa. We obed ne konyruok, we obed ne Nyasaye chang ne jatuo. Amalo Nyasaye kitamo chunje ma jatam ji kuom winjo. Erokamano Ruodh Ataro Ngala nikech Nyasaye mapok olo. Asewali kamiyo nyingi duong' okinyi. Igo kodwa kambi Nyasaye ka malaika magi lor. Alami ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O kaka wacho ni luonga Reverend Taibo Ouko alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. O asomo wach mondiki, ang'eyo ni en okinyi ma ji mang'eny chapni, moko dwa dhi e ndalo, moko be dwa dhi e chirni, moko be nigi shughuli mopogore opogore, jomoko be dwa ringo donjo e tijegi. O kawane thuoloni manok mondo walalre kodi e wach mar Nyasaye. O Muma masomo e kitabu mar Ruodhi mar ariyo auchiel chakre abich nyaka abiriyo. Mowacho ni ndalogo noyudo oganda jonabi manoyudo dak kamoro achiel. To sama ne gidak kamano, fwenyruok nobiro negi kama ne gidakeno. Kendo ne gichunogi mondo giwuo gi janabi Elisha ka ginyise ni janabi kama wadakie ni tin kendo wahewo. O yienwa mondo wadwa ng'ad yien mondo wagergo udi moko mondo giyud thuolo malach ma ginyalo gede. Wachno notimore kamano Oh, ma janabi Elisha noyienegi. Eka achiel kuom jonabi ondiki ni nokwayo Elisha mondo odhi kodgi. To kuom ng'wono mar Nyasaye, Elisha janabi ne en gi winjo malach. Kendo ne en gi winjo modhi gi iye. Nochune mondo odhi gi kanyakla mag jonabi mane dhi ng'ado yien e River Jordan. Ondiki ni sama ne gidhi kamano, ne gichako ng'uto. Kama somo abich wacho ni jal moro noyudo ng'ado yien, sama nong'uto, wi le nowuok molwar e pi e River Jordan. Sama nolwar kamano, nobedo gi kuyo kendo ruoth chuna thoro mar wach ma adwa na ler manok en le molwar. Mano e wach madwaro chom tir gokinyi ka roho maler welo winjoni maber. Noyudo ka jal moro ng'eto, achiel kuom jonabi. Sama nong'eto kuom awe marach, le wi le nopudhore molwar Jordan. Wachno nomiyo obedo gi kuyo mopenjore ka chunye lit kech chuo koro tong'o en kaka otong' onge kech wi le osepudhore olwar. Wachno nomiyo obedo gi kuyo moparore ahinya. Owacho wach manok ni e aparach ni wira en wi le mohol. Eka Elisha janabi nopenje ni to olwar gi kanye? Ne ok odeko kech ne en gi kuyo maduong'. Nowacho ni nosiemo kama le nolware. Macho ni Elisha notong'o ludh le, notong'o luth kendo nobolo kama wi le nolware. Eka wi le nothinyore malo molewo. Wang' dichuo onyisi ni koro ter lweti mondo ikwanye. We aler le manok. Kech wi le nigi fwenyruok mang'eny. Sani gokinyi, wi le nyalo bedo ap ng'ato, awi mar ng'ato kata nyota. Mano nyalo bedo wi le. Wi le nyalo bedo somo mar ng'ato kata papers ge. Mano nyalo bedo wi le. Wi le nyalo bedo geno mar ng'ato. Wi le nyalo bedo yutone, kare mar yuto. Mawacho ni e kindeno mane dichwo cha owuok piny, gima nogole en ni kama ne gidake ne tin. Wachno nochune mondo gidhi ging'ad yien giduog gigedi. Okinyi sama wuoyeni, ne dichwo mang'iya mobedo piny. Wan gi ji mane owuok piny ka sama kama ne gidake ne thin. Noore kata nowuok mondo odhi osom. Owuok gi wile. Samoro nowuok mondo odhi omany tich. To kawo papers ge to dhi e town. Owuok gi wile. Sama notundo kuma nodhi ng'ude kech jonabi nodhi mondo omi yien mondo giduog gigedi. Yien iome bungu tikelo dala. Wan gi joma be nowuok mondo odhi omany mwandu oywa odog go dala ka giwuok gi wi le. Wach ma samoro chwo wigi jowilgo gi mon en ni awe marach nyalo miyo ng'ato wit wi le. Ket dichwo cho wacho ni apa rach. Gimomiyo ape rach, owito gimol mano ne ok mare, nokwaye. To wang' jachien en mowuodho wi le, odong' nono. Kech ng'ato ka onge le, to ok onyal ng'eto gi luth kende. Odong' apum. Chwo ng'eto en ong'iyogi. Nyiso ni gino dhi gowo kode e dok gi lwete nono. Ka gima ong'ado onge. Ji dok gi yien, ji dhi gedo. To en gima odokgo onge. Kech gir ng'eto onge. En nono. Wach mane omiyo ywak mowacho ni aparach. Kawuono wan gi ji ma ng'eto tamo. Samoro obed dhako. Nowuok dalagi kodhi ka tedo. Owuok gi wile ka ji ne nigi geno maduong'. Nyar ng'ane to owuok gi hawi. Mak mana ok nong'eyo jochiende mag wiye mag renge ma jaluji to loko hawi ma wang' mi ng'ato wile lal. Sani kama intie geno ni olal nikech ang'o? Hawi marach osegore kuomi kata in ineno adier giminyalo kwano onge kech awe marach mowuodho wile owito. Ber ni koro konyi. Ineno ka koro weche magalagala matimoreni. Wan gi chwo mane owuok mondo odhi oti. Ne gidhi gi rieko mane gisomo. Mak mana ni sama ne giyudo tije, awe marach nogore kuomgi. Kuonde mane gitiyo offices go. Ma wach moro nomake mathin. Mano biro e yor yamo, yor awe marach. Gino nomiyo riembe. Ma tich olalne, nyiso ni wile olwar. Wile olal. Gino omiyo odok oyweyo. Samoro odok e kong'o. Odok dala. Kama ochom onge, kech ang'o? Koro ok onyal ng'eto. Wile oonge go. Odong' gi luth kende. Kama ochom otame. Wan gi mon okinyi mane nigi wile mane nyalo ng'eto maber. Samoro kama nochako dak, oma ne duong' kuomgi. Nyasaye nokelo gik moko e lwetgi. Ne gichako piny. Sama kama gitunde, Nyasaye osebedo negi Nyasaye. Mak mana, wan gi yawo marach manogore kuome, to wuodho wile oko. Koro kata nojaber, ma le ne ng'eto, to nyathi emotame. Nyiso ni wile olal. Gino mako iye. Ok onyal neno nyathi. Gino ok ng'eti. Wachno osemiyi fundone. Gino kelo lweny. Kech wile onge. Odong' kamano. Wachno otimore ne janabi. Wacho ni aparach. Wach momiyo ok anyal ng'eto. Kata dichwo maneno okinyi. Wan gi chwo ma chunje mag wiye mag jodongo manotho chon mane ok oneno kere jodongo go noduogo ka wiyegi nodoko chien mondo ochiem ji e rangajno samoro notho ka tekone onge mar dichwo gino dhi ogore kuom nyakware moro ok ong'eti lewo lwar lewo lal klase ni piny ok onyal ng'eto en nena nena wach momiyo bon biro to dhi okwano mon kamano nikech ang'o wile onge okinyi wan gi yesu jateko nitie muma wacho niya e sanogo mane dichwo cha ofwenyo ni wile olal nowacho ni aparach kech en wile mohol okinyi ok ang'eyo kama wile nolware kech wan gi joma nokaw ap gi chon gin jok ma ap gi ni neno ka gia piny mano be gima ne jochiende be ng'iyo momiyo nowuodh ape chon morwake bwo nam piny wile olwar ei nam koro imanye ok nene samoro oloke raura ket ni neno ka nyota ne duong' en ema nobiro golo dala e siko wachno nomiyo nodhi ne kajuoga momak ape olwar e pi kawuono wachno kelo kuyo en onenona ka ji mbesege moko osekendo samoro en dhoge golo lawo oneno ji kabiro wacho ni ambe de koro kara de oseting'ore mak mana ni lewi le nolal kawuono gokinyi dichwo cha nowacho niya olwar gi kanye sama wang' Elisha openje olwar gi kanye iwinjo dichwo le oselal wach pod odong' nitie ere kama olwar kech wan gi ji ma legi nolwar e kong'o ma okethonegi tich gionge le sani kech gino nomake gi kong'o lwar kanyo wan gi ji gokinyi ma kuma ne wi legi olwar akelo luoro ka ng'ato paro kuma ne le olware mondo odog okawe oneno ni mano denja oneno tho oneno miero we akoni niya wan gi jal ma bade tek jal mabiro timo hono yesu osima jaler en man gi nyalo gi dwoko sama ne elisha penjo dichwo cha ni to lwar kanye gimonego ing'e kama le nolware mano monego ifweny wan gi mon ma chwo ringo we ute kendo nitie kama le nolwarne samoro nitie wach moro manomake kata ne en sigeta kata en mana rariw ema nogolo dichwo kuomi ket le nolwar kanyo ok inyal neno kothi satan odagi monyono te nying yesu ja nazareth elisha onge yesu nitie wan gi yesu jal matimo ono sama elisha nopenjo dichwo cha wang' osiemo kama le nolwar. Dwani dimbi kawuono gokinyi. Kata en chuny matiyo, kata en chien madalau, kata obed gi remo, mana kata obed ojijo gi lang'o, ng'e kama le olware, kuno wabiro chime tir. Wan gi Yesu jalolo maduong'. Nowachne niya, olwar gi kanye? Eka Elisha okawo luth, wang' obolo kanyo, le nolwar gi olewore gi malo. Kata sani, wan gi Yesu jateko, wan gi wach mibiro or kama ne le nolware. Ma noting're malo, wach nigi teko, wach nigi loch. Wach ono, wach nigi loch. Kawuono ibiro chom wach kama ne gino lwareno, mondo ine one ngimani, mondo ine teko ka gino lewre gi malo, kata nodhini mabor. Wan gi wach ma waro chomego mar Yesu jateko. Ere kama le nolwar? Wach momiyo ywago dayo. In ema ionge nying. Ijal mane piny oluoro. Nyaka mbesegi ma kamoro ni yombo. Moko ni yombo nyaka gisomo. Sani in ma gichayi. Kech ionge le. Giminyalo ng'ado onge. Jowuoyi ywa mwandu tero miechgi. In onge gimiago. In e taon. In ema itimo tije ma ok oromo kodi. Kech ionge wi le. Kawuono ng'ato nyalo kawo wi le. Kawuono ng'ato nyalo siemo kama le nolwarne. Kata noloki janeko. Kata norundi muhuri. Mane wi le manopudhi. Kata nodhi ni mabor. Moko nodhinegi piny Mombasa mondo ogol wi legi. Moko nodhinegi nyaka piny Waseta kimanyo kaka igolonegi wi le. Gidong' ka gima ginyalo ng'ado onge. Gidong' ka klas gi ni piny. Gidong' ka gima gimor. Onge mowuok negi maber. Kawuono gokinyi dwoko nitie. Elisha notimo hono. Kane oketo luth ewi pi, to wang' le owinjo teko, mobiro malo owinjo wach. Kawuono kata kama intie, jaduong' winja maber. Kata noriembi e lowo, ke ji nogore kanyo, ma ji notho. Wach nomoni dok dalau. Ringi punde senta, kech wile nokaw. Giming'ado onge, in ema ionge nying. Kawuono gokinyi, we akel Yesu, we akel Yesu ono, we akel achiel mar apar, we akwel nyakoro obed, mabiro ywa le, kata nodhi ka juoga, manoso e wi le piny, kata leyi noso piny, thuonde maninde, kata nodhi kaburini, ket ng'ato nowuoyo kuomi marach, ma wi leyi noso piny, obolel kawuono, mera binge gimomiyo nowal Yesu, kane ochier chieng' mar adek, noduogo gi wi le, mane nie piny kaburini, kata mana mari nonyalore sani, onge gima tek e nyim Yesu, onge gima tek e nyim ono, onge gima tek dwaro yie. Ka ng'ato orwako yie okinyi, to oyudo gima olalne sani. Chunyi wuoyo nang'o? Elisha wang' okone, koseket luth, to wang' teko mar Injili oywale piny mane oselwar e bwo nam. Wile nowinjo teko mar Injili miyalo. Wang' loch oywale. Owachne ni winjo. Koro ter lweti kawe. Le nyalo biro. To Satan tami mondo kik iter lweti. In ema itero lweti mondo ikaw gima idwaro. In mitero lweti mondo ikwany wi leyi. In mitero lweti gokinyi kata jochiende kata ging'ongo ni omera kech wan gi chunje mano ika ne lit negi wach nowang'o miyo giwiro to wang' gi chien wa gokinyi ineno ka giduogo godhiambo samoro ginyiero kendgi giketo gik magalagala timore e rangajno nyiri ok dhi tedo kech wile nolal weyni nokodhi gino gi remo kawuono gokinyi wakel remb Yesu man gi teko sani mabiro ywawa pi winja nyako matin kata tedo tamore chwo ema yudo mang'eny manindo kodi yudo kodi nyithindo mamaki onge ne in chiege kawuono wan gi Yesu teko manyalo luoki sani kagolie remb dalau. Kagolie remo mar odho mag guogi mag athongo mag wang' tar. Wan gi Yesu jabarona. Wan gi Yesu jateko mar Kalwar. Wan gi Yesu chiero lotho. Wan gi Yesu rabi jateko. Kaka iye okinyi. Kaka iye. Kata ibed kimirwa. Molorne oko. Yesu ngima sani. Kata ibedi nyako ma gige olor. Nitie ng'wono. Ere dwaro mar chunyi mondo olam? Ere dwar chunyi? Elisha notimo ono. Kata in kawuono ono nyalo timoreni. Mano kata ne giloro iyi dhako. Momedni dhako machielo. Omedni nyieki nikech wi le onge. Iketho sa. Ineni ka yien machamo lo nono. Ineni ka dhako maketho sa ne wuod ng'ato. Kech wi le olwar. Kaka ne ineno janabi, en ji togo to ling'. Kech wi le nolwar. Awi marach nogore kuome. Kiny nitie dwoko. Kata api rach. Kata in ma ji okwani. Kawuono e nying Yesu. Ka ng'ato oyie gi chunye to wacho gi dhoge ni Yesu Ruoth, tirese kawuono gokinyi. Ok odewore gik mosetimoreni, kata oriembi e tich. Yesu nigi teko mar duoki kendo, kata gigi kethore. Nying Yesu nigi dwoko. Mano kata nyolok ni nyithindo rourni. Kech wan gi jowuoyi mano owiti omagi wile to wit gi tawo dok dala mano ne ging'ado moko no wanyane dwoke gima iti mano ok in wile ma onge giming'ade ma onge Elisha wang'o piny olwar nigi kanye kata nolwar e kong'o kawuono teko mar injili biro ywaye kata nolwar e chode ma wang' tuoche magalagala nogore e ngimani wile olal kanyo samoro kimi noyudi kidonjo e raha mar rembu kawuono Yesu nyalo duogo ni ngimani kama nolaleno Yesu nyalo timo ni odo sani jabiri gedi ngima ndike ni ewi musalaba ema nomaye jolo teko kisembo gi e lela kama kata mana kawuono Yesu nigi teko mar duogo ni wi lei Yesu nigi teko mar duogo genoni Yesu nigi teko mar duogo api Yesu nigi teko mar yawo yandi Yesu nigi teko mar miyi nyathi Yesu nigi teko ere gima ineno ni tek mondo walam ruoth maka maka kata en mana tuo ema ogore e ngimani kata en e remo kata en e chogo kata obed kansa momako duondi kata omako obwongo kata omako thuno maka maka kamarami kamarami ne mamake mondo olam kod Yesu iwinjo dichwo pok odeko Yesu ngima kata sani en gi loch mar ywa wi leno sani kata ne ji oneni ni kari oserumo onge gima ber manyalo wuok dalani kawuono Yesu ngima nyalo ywa wi le kendo ma imbe ne kibeto ineno kitong'o yien neno kiywa mwandu kidogo dala kichang'o iyudo wi le mane oselal iyudo geno mane oselal iyudo nyalo mane oselal nying Yesu nyalore maka maka TV kama intie tinga tinga badi malo choka choka chir mano kata nyathi olokore janeko Yesu biro ywak kama intie kata orund nyingi te mamoko inyiedho dhoge magi onge dhiang' okaw gowi te maka maka yie Yesu biro gedo donjo jateko mar Kalvari sama nodonjo korgi Lazaro ka wi le olal Lazaro nie bur dichwo achiel kama wagokni odong' gi nyiero wi le olal piny Bethania none Yesu sama nyaromo donjo none Yesu ka wi le ochako wuok e liel one Lazaro kendo one geno maduong' ne geno manolal kata mari nyalore sani yie monego donjni kidok e pachi ma iye wach ni kata Lea nolwar e lwet ajuokini kawuono wach biro ywaye mi ne ono kendo kawuono wach biro ywaye mi ne geno kendo Kawuono wabiro ywaye mi ne Nyasaye mar Israel. We walam kodi. Tinga tinga badi malo walam. Gaga chungi piny. Tirwaki yie manok. Yie an nitie ngeno. Nyasaye maduong'. Ono jateko mar Kalwari. Chiero lo tho. In kendi man gi teko. Nyalo Nyasaye nie lweti. Ne dhako ma pi wang'e dhi kalakala ni. Ne ma chuore oriembo ni ne japuonj. Ne chi liel moriembo e lowo ne japuonj. Timne ng'wono sani. Kata wi le nolal. Kata ape nolal. Kata nowit ape. Japuonj ane malo sani. Dwokne ngimane japuonj. Ne dichuo nyaka ma dende litne. Timne ng'wono sani. Kaka ondike Muma mar Isaya ni moriemo mag dende nochango tuoche te. Kata sani weda tuoni ochangi. Kata sani we dhakoni oyudo chang. Ne migogoni kumochom onge. Chunye mag wiye odinone. Ok onyal yudo kare. Ke Satan sande. Wile nolwar. Kuom remb Yesu. A malo Nyasachwa. Kitimone ng'wono. Duogne wile. Ne kijana mosemanyo tichni. Ma certificate ne okano. Nikech wile olwar. Kawuono gokinyi asekoro ne ape mondo oduog e lwete mondo nyingi oyud duong'. Par ng'ato kod ng'ato, par nyithi kiye gi mond liete. Amalo ni jaduong' ni Nyasaye madala ne dhi marachni, madala ne gore piny, marangaje bam ni Nyasaye timne ng'wono gokinyi kawuono mondo nyingi oduong' masiko nyaka chieng'. Par lo lwet iwi ng'ama ler ma Israel, par idara ka idara kiting'o gi malo rabi, par ni kokelo madichuo, par Nyasaye ogola, itimnegi ng'wono Nyasachwa nyaka o Jeff Nyasaye timnegi ng'wono kiting'o gi malo. Ipar ng'ato kod ng'ato nyaka nema. Timnegi ng'wono Nyasaye kalolwe TV dhi e ong'ala machielo. Iting' malo kuom seko e wachni mondo ong'e Nyasaye mondo owinj e piny mangima ka chunje lokore ka chunje yie kokalo kuom TV ni mi gine gik madongo Nyasaye par joyalo te mayalo e Lolwe TV ka timne nere ang'wono Nyasaye kama entie imiye chang Nyasaye chang dhakono timne nere ang'wono sani asekuro chang kuome kama entie e otanda mar midekre par maroche ogola timne ogola maroche ng'wono ya malo ne Bishop Abol itimne ng'wono Nyasaye ipar Samboi nyaka gomedo madichuo ipar nyaka Benedict Nyasaye amalo ne ng'ato ka ng'ato awali Nyasaye ipar ng'ato ka ng'ato kiting'owa malo riat alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo amen amen o an mawuoyo kodu iluonga Reverend Ayuba Ouko an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria ang'ama owar mopong' gi teko mar Roho Maler alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church kanisa mar St. Meshach Fellowship Church nitie e piny mangima kendo e piny Nairobi ka wan gi branches mang'eny Kariobangi South, Kariobangi North, Juja gi Ruiru otelne go wadwa Pastor Ezekia Mikaya mano wuod Chiga. Nyasaye mondo otimne ng'wono. Piny Mombasa wan gi kanisa motelne gi owadwa Sam Gachra. Nyasaye mondo otimne gi ng'wono goyomo gi Jacob oting'u malo. O nyaka e piny Kisumo kama headquarter marwa nitie Polyview kama Archbishop nitie jaduong' Jafeth Okong'o. Nyasaye otimni ng'wono jaduong' Jafeth omiyi teko gi loch mang'eny. O Nyasaye mondo opar Archbishop Emeritus Dr. Arch, Esbon Omondo Njera otimne ng'wono jaduong' ka in e orwok. Nyasaye mondo opar kanisni wa te. Nyasaye mondo opar nyaka kanisa ma dalawa Nyakach Bungu. O otimna pastor man kanyo Dana Buto ng'wono oting'i malo jatich Nyasaye. Opar owadwa Canon Sadeke Kasuku gi ode otim ng'wono e, e sama nukalo e wech matek mar wito migogo o auma mano oiki chieng' tich abich. Nyasaye mondo obed ja ocho Sedekia Okech Kasuku ano Canon. Nyasaye mondo omiyi mijing'o kuom wito nyako manyo nindo manyo oseiki. Nyasaye e jaocho makare. Nyasachwa mondo oparwa te, par Eliud Mbao e piny Dandora. kod Onditi e piny Lakisama. Nyasachwa mondo omiu ng'wono ka ng'ama dwaro biro kama antie an eh, piny Kibra o kamoro ni Karanja ka in Nairobi kaw gari o town railways namba 8 keli kamoro ni Karanja wan but Rail Education Center kanyo o an gi nambni madwa miyi ka ok wanyal rado gona simo mondo walam kodi Ruoth. Nyasaye osetimo gik madongo kokalo kuom lewa. Namba 90727 385424. Namba na en 07 27 38 5424. Namba na mar Airtel en 0734 434 156 0734 434 156. Kinyalo tunde kanisa warwaki. Nyasaye timo gik madongo, wan gi ndara te, jo youth, mine, jodongo matimo counseling, foundation mar warruok ni kanyo, deliverance team. Nyasaye mondo otimni ng'wono, opara Jwang' Zakiel e piny Kasgunga, Mbita, oting'i malo dichuo gi Sylvia Akumu e piny Kibira. Mano dada mochung' kabisa gi Injili. Dada Sylvia Akumu, Nyasaye otimni ng'wono e piny Karanja kanyo, yaw mbapi, ogwedh nyaka tich lweti. Nyasachwa mondo ochiel wachak waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom. Shalom. Wechena gi timbe.